To kaen gi both parents, timiye max 5. Mano kani gi both parents. To kaen a single parent, timiye max 6. Koro scores ka in female, imiyi max 2. Ka in male, imiyi 1. Ting'iyo primary be misome. Kisome public, imiyi 23. Kisome boarding, imiyi 10. Mano primary. Kisome private, timiyi 8. Koro gina kamano nyaka secondary bende nitie public day, secondary private day, boarding, jo marginalized area bende nitiere, to gi course bende midhi tim. Koro magi gik mitiyogo, ming'iyogo vulnerability. To koro wase question be gigi, nikech samoro kaka wacho nicha. Kaka koro public day, omi max 23. To an kata sani nyathina dhi ka tere public day school. To ok ni ano kanya chulo ne nyathi fees. To adwaro ni nyathina no obede oda, ang'iye kaka osomo pile. Ok adwaro no dhi e boarding. To skunda ni ariyo gi ng'at moro be ma ok nyal chulo fees. To wate imiyo max 23. Koro magi gima wan bende waneno ni parameters mitiyo gogi. Nyaka wang'i kaka wadhi ng'iyo ni ng'ama vulnerable ni. Be wadhi walime ode. Be chief omiyo wa report. Jaduong' gweng' be onyisowa ni ng'ani to winjo bed ni chulo ne fees. To church modhiye bende nyalo confirm nwa ni ng'ani to adieri onge pesa. Koro parameters gi magi emitiyogo to pod wapingo gi nikech moko keto nyithindo moko ma ok vulnerable imiyo ni gin vulnerable. Tadiera kwa doko kadiera bi paro ni parameters go itiyo godo gadiera kosing'iya kalure koda gigo ma ng'ato so e system kacha. Wantiere kod thuolo mane KUPPS ochiwo 1153 275 mheshimiwa. Bendi paro ni jogi wuotho e dhot ka dhot mar nono ka jogi adiera ochopo kose gin assumptions ma itiyo godo kaachiel kod geno ma jonyuol onego bed godo. Ahinya to wang'eyo ni iloro chenro ni mano mar oro kwayo tarik 15 dwe ni, to dwe manyien nyithindo chako donjo e skul. Jonyuol moko aneno kang'isa ka ni gidiwo kod nyithindo gitim nang'o? Mokwongo adwa wacho ni adwa nuoyo kendo ne janyuol ni janyuol oter nyathine e university kopono luonge. Mana nuoyo ni onge nyathi midhi riembi ka ina first year. Gikaw nyithindo kata last year nyocha watemo last intake nwatemo ma first years ne okoriembi, vice chancellors nondiko ne gi barupe mondo gibedi. To 153 ji 153 ok gidhi e utegi, ne gitiyo gi gik mopogore kaka NHIF mar ng'ato, ka in go pension scheme, are you retired, gi NHSF, mago kende gik magitiyogo. Tiene ni system ni en more theoretical, it is not ok practical. Tiene ni ok giyud time mar dhi limo ute ji 1153 nyithindo mokalo gi 20 gi nyithindo mokalo university gi. To wadwaro ni system ni ochenje mondo omi jogo mong'eyo nyithindo, ing'iyo kamiae gi form kata ni magi jodong gweng' madhi miyo wa report kuom nyathi ma idwa no dhi e university. Magi ma koro nyalo improve nwa system ni mondo wang'e ni kare joma nie band mokwongo gi gin joma ok nyal. To joma nie band mar 5 gin joma nyalo. Kik wakik ng'ang'a gi okok. Nwakiko ni white gi black dhi kikore. Wakaw ka en black obed black, ka en white to bed white. Lakini kaka jood bura watemo dhiro ahinya mondo system ni gi improve, mondo jo Kenya oyud system ma ng'at ma jachan bende dhi e school maber, to ng'at ma jamokono be dhi e school, nikech education ka ema nyathi jachan bedo gi nyathi jamoko. An kana somo e klasa ne an gi wuode ng'ama nomewa ahinya miluongo ni Jenga Karume. Ne en billionaire. Tasomo mana kode e klas achiel. Tiende ni education ka it is an equalizer. Omiyo nyaka wami nyithindwa gima nyalo ketogi ni gisomo gi jok ma bende giparo ni nigo. Wachni mogik mheshimiwa ka wi thuolo koro. Aduoko ni erokamano ahinya mar luonga ka kendo lero ne jopiny kaka owinjo bede ni model ni tiyo. Wadhi timo matek mondo wakony jopiny, nyithindwa osom. To mogik bende ng'e nyaka gone jo Kibra erokamano. Nikech gin emomiyo an ka gionge Kibra, jowanyocha toi ne mach owang'o ma ji 4 otho. Koro aduoko agonegi rambi jo familia ma jok manotho kendo jogo manowito mwandu gi mang'eny ahinya toi.
mageno ni Nyasaye biro konyogi, wasewuoyo kodgi kendo wamedo lamo ne gibed maber. Erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero, jaod bura ma Kibra kaachiel kod jakanyo komiti mar somo e od bura kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono. Ang'e ni wabedo kod thuolo machuok, but wago erokamano ahinya mar mondo mi bi watwagi. Kata kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' pod adong' kod Collins Wenje kaachiel kod Emmanuel Abuk ma pod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Emmanuel kabiro